And we are not going to go back, because there must be some example of discipline. Somebody must feel some little pain for being indisciplined, so that the party can continue to be united. Riwruok mar jodong Suba e kaunti ma Migori okwayo josiasa e kaunti ma Migori mondo go siasa mar kwe ka gikwedo siasa mar tulo ma osenenore e kaunti no e kinde mar ndalo ariyo mokalo e kinde jaod bura ma Suna West Peter Masara kod gavana ma Migori Ochilo Ayako. Jodong Suba go kaunti kod ker mar Suba Jafeth Riogi wacho ni koko mar siasa ma osenenore e kaunti ma Migori kelo wich kuot ne kaunti ma Migori. Riogi wacho ni rowere mathoth osehinyore nikech tulo mar siasa e kaunti ma Migori ka gombo margi en ni jotelo mag siasa ogo siasa mar kwe. Jodong Suna gi wacho ni josiasa onego olore mana kod tich ma ok tulo ma kinde ka kinde, ma bende gikwayo rowere mondo otegre kod josiasa matiyo kodgi e weche mag kelo tulo. Nyakwara mogi adhi kelo ni lipodno mana bang' thuolo machuok kende. Ka wadhi nyime gi weche mamoko bende wamedo ng'iyo ma timore e gwenge ma koni kod kocha nyakwara mogi. Japuonjre ma grade mokwongo owito ngimane e bugo mar Kware manie gweng' ma Ogande kar chung' od bura ma Homa Bay Town e kinde manodhi tuomo pi mayudore e Kware ma kamano. Jogweng'no ywak ni kar Kware no oselal kod ngima ji ka bende gikoni maromo ji 5 osewito ngimagi e Kware gweng'no. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mathoth ewi ripodno. Kar kunyo Kware ma igole mara mitiyoge loso apaya manitie gweng' mogandi ka chud bura ma Homa Bay Town osebedo ka keto ngima jopiny andaki kaluwore gi bugni matut mane oweka osegole maram kendo sani koro pi ogudore ka jogweng' ywak ni bugni go osenego ji 5 alworano kamoting'o nyaka nyithindo 4 e okenge mopogore. Japuonjre Blessing Odoyo grade 1 e skul primar mogandi en ng'at mar 5 ma koro wito ngimane kar golo Kware no kama ne masira oyude kinde mane odhi tuomo pi kod jowetege mamoko ka min japuonjre no Dorka Sakoth lero kaka nyathine ne otho e pi mogudore e bugono. Do masira ane antiere dala kane an dala nyithinda gi nosiewo nyathino okwongo omo pi gokinyi kare nyathi ochako wuok odok luoko to nok ang'eyo koro pod aiko magi to ohero gagalore koro awacho ni nyathini samoro enero abiro ot kata yudo ka babu neno TV tawacho ni to ababu sekidonje TV blere ni ble luokore koro kapenje ni bolwokore ni odong' chien koro sama pod arite ni madonje iot kae tawinjo koko moro koro aparo ni to nitie gande girls gi gin gi wach moro e skul ne gin gi lemo moro kosang'o matimore tawinjo gini ka uwi. Temo mar jogweng' mar reso japuonjre no ne ogore e lwanda kendo ne ogado pi mowito ngimane kar Kware no ka jonyuolne ma bende odak machiegni kod kar kunyo Kware no wacho ni gin koluoro ni pi mogudore kar Kware no biro medo tiko ne gi nyithindo kata odoko ni gisechiwo lipot ne te nanga makono kaachiel kod migepe mamoko mag sirikal to onge okang' ma osekaw. Kata gi sama dago kani kata chiro onge kaka nyalo dhi nikech an gi nyithindo matindo moluwo bang' ble mothoni kata tedo mane jikon tasiko mana ka wuok oko kang'iyo ni koso nyathi moro bino osedhi e bugo ok unye ma ok inyal bedo kata iot dakika achiel. Kawuoyo wach pigni ma asedhi ka jaduong' gweng', asedhi ka jakom mar anyuola, asedhi ka assistant chief, onge respond moro amora. Asedhi nyaka ka chief sie, onge respond. Ka dir chief nonyisa ni biro kawo okang'. Awuoyo koda nyaka last on Tuesday manyise ni chief konya nikech gini osebedo ka nego nyithindo to kang'eni modhi nego next en mar ng'a. Koro wakwayo kaka community mawito nyithindgi, akwayo sirikal gi jonema gofis manyalo konywa uru wawito nyithindo mok wang'e kaka kiny nobedi. An sani ni an gi nyathi achiel kende ma wuoyi, nyathina na wito. Jopiny alwora mogandi ma bende moko osewito nyithindgi kar kunyo Kware no ywak ni ji 5 osewito ngimagi kanyo ka nitie kata ma osedong' kod songa to ywak gi ng'ama winjo onge. Ne gin nyithindo 3, 2 ne mar ng'ama chielo jirani, 1 ne mara. Nyaka kawuono gi nyathi achiel adong' nono. Pigni inyowa yande ka waiko ja grade 6 waiko ja grade 7 koro ka sirikal oyie to konywa yande waiko wuodwa ka owe dhako ma gi nyithindo 2 iwora ni kama no bambore mane lo bambo to ne lobni Kware moro kuny mwalo kacha 2018
waiko wuoyi kacha machiel kuom nyathi makoro jodala goyudo sidani nodong' gi songe e kori nimak man teko man Nyasaye emano konyo achiel to notho. Gikwayo tend nanga makono jotelo mana gi yiero kaachiel kod bad migao mochung' ne rito alwora nema mondo jotim limbe e gweng'no mondo ochungi wach mar kunyo kware e alworano kendo gineno ni bugni masani koro pi ogudore e odin mar geng'o masiche ma gisebedo ka gineno ni alworano. Adhiro ne chife wa moritowa mondo mi gikawnwa atua kaka ginyalo kelonwa jonema mondo mi omany kaka bugoni nyalo iki. Gini nochakore e kinde the late Ben ma Ben nowuoye kendo nokawo atua manonyalo mak mana ne pok onyago olemo. Kawuono wan gi ng'at mar abich, kiny wakia ni wan gi ng'a kod ng'a. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ekoromogi nanyisi ni waluoni sito kata sigana mar jodongo masuba. Riwruok mar jodongo masuba e kaunti ma Migori okwayo josiasa e kaunti ma Migori mondo ogo siasa mar kwe ka gikwedo siasa mar tulo ma osenenore e kaunti no e kinde mar ndalo ariyo mokalo. Ahinya to kind jaod bura ma Suna West Peter Masara kod gavana ma Migori Ochilo Ayako. Jodongo go mag Suba ka otelnegi kod ker mar Suba Jafeth Riogi wacho ni koko mar siasa ma osenenore e kaunti ma Migori kelo wich kuot ni kaunti no. Riogi wacho ni rowere mathoth osehinyore nikech tulo mag siasa e kaunti ma Migori ka gombo margi en ni jotelo olore mana gi wach kaachiel kod tich moloyo mo jotulo. Bende okwayo rowere mondo thegre kod josiasa manyalo tiyo kodgi e nyayo koko. Suna West mondo wabwa wuo kodgi ginyiswa ni gima gilaro maduong' en mani nikech sama gidhini gitiyo gi nyithindwa, nyithindgi oling'. To kare ka en dhaw dag gikwong gidhaw gi ji ariyo gi mondi ginyisire teko moloyo kar dhi kuonde kuyo. Kiswahili nowacho ni fahari wawili wakipigana nyasi ndiye naumia. To sama gigore no raia wan mowinjo marach nikech nadhi eliel ai ka tiendo tur. Nadhi eliel ai kan gilero. Mama no dhi eliel o ai ka material mage manodhi go tore. Koro man to nyiso dongruok maneno. Koro gima gilaro gilarango. Jogi duto gini joge na to miyo na kwayo kwe kata kopo nono ni nitie gima gilaro to mondo wang'e nikech gima gilaro ji ariyo kende ok nyal nego piny ngima. Lero mar ji ariyo kende pani ji adi mano hinyore liende no, ji adi mano dhi gi rem, ji adi mano dhi gi luoro. Wich kuot maduong' manenore kamoro amora to timore nikech ji ariyo. Gima jogi laro pok wang'eyo. Kwa timo koko to kata gima ber nyalo kadho ma ok nyal konyo Migori ka. Koro akwayo ji ariyo gi Mubunge to gi gavana marwa kuonde mag dhi duto walando ni gidhi giwuo mana gi kwe. Ok wadwa neno remo, wadwaro ni ji obed gi kwe. Wadwaro ni vijende obed yo mabeyo, gini leaders makoro wadhi wene gi tich. To piny rito gi kwe, serikal be irito gi kwe. Kwe kende mwadwaro wa joma mine. Tiede maburo kata mne liendo watana moti maginogo nyal ringo. Nitiere nyaka joma tuo mabe nyaka bi yik ng'atwa monindo ma nyaka gibie kendo gin gi haki. Tiyo ka joma gi obiro to josiasa biro gi kijende mang'eny goting'o lwete kendo gilawo ji liete gi bunde gilawre. Apano ko gima ber ahinya. Waywa guru jowa gi kwe, wamiyo jowa motho respect. Ogai ma duond bura mar DCP Rigathi Gachagua yango jaod bura ma Embakasi North James Gakuya kaka jalo madhi chung e kom mar gavana ma Nairobi gi otiko mar DCP. Gachagua bende owacho ni gisiro jaod bura ma Nyali Mohamed Ali e laro kom mar gavana ma Mombasa. Gachagua mane oyuoro alama e kanisa mar PCEA Zimmerman e kar chung od bura mar Isambu bende owacho ni gin ok gidich kod kom jalup jatend piny ni madwaro margi en neno ni jatend piny William Ruto odhi dala. Oseyo jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ni weche tiyo kod jonjore kelo tulo e ute mag lamo kama josiasa nitie okoni migao mar obila kata bad migao mar obila nyaka kaw okang' makare mar thiro timbego. Tumia chama gani, ikuwe DCP, ikuwe Wiper ama ile tukubaliana. Mimi nataka kuleta ujumbe hapa katikati mwa jiji la Nairobi ya kwamba kule Mombasa atakayeongoza jeshi ya nchi kavu ya wanamaji na hewani kupitia Rigiji na Kalonzo Musyoka na United Opposition atakuwa ni jicho pevu. Huyu jamaa anaitwa Sakaja. Mjue vile ametuangamisha. Mjue wameshikana na Kasongo wakapi. Mujipange na vijana
mujipange na kura. Wale hawana kura, tushike kura, tumpeleke Sakaja na mtu anaitwa Zakayo nyumbani moja. Mko tayari wa Nairobi? Erokamano nyakora mogi wakao ywe marwa mokwongo weche manyien mag Ratil odhiambo ma kawuono ka aneno ka indiko na ka endi George Batida Dikul yazo pak ruoth Yesu Ramogi TV neno malera ahinya gi news maratari kendo walemuro manane piny Kenya nikech josiasa kelo koko but Nyasaye nitiere kodwa. Mano jadolo Evangelist Dan Wuodo Muya kawuok Mombasa kocha nowacho kamano. Erokamano jadolo. Karo Serena Nyaboro ng'isa ni bati nitiere kodi siasa mawang'ni joluo dhigore kendgi awa ka ok watang' winjo josiasa obed kod horruok. Makamu wacho ni PS while you are away nyocha ne weche ok obedo ndiko gige oko ka Makamu ni they chased Sifuna out of ODM. Okay, aya. Okay, mano Makamu mawacho kamano. Kasto Bishop Okoth Koiwuod Nyasago Redegmo wacho ni weche mag siasa okosira to kwe kende modwani mondo jopiny obed godo kachiel kod jotelo koro nyaka bed joma nyayo kwe ma ok kelo koko kata tulo kata pogruok e kind jopiny. Noka weche medo bende donjo ka joma bende ndiko na medo ndiko weche mag jo IEBC ema chendo Migori ng'isa kamano kod achiel kuom joneno maga bende okoni ne Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kora Ramogi yiena mondo akaw yweyo mapiyo kaduogo pod an gi mamoko modong' ka bang'e to obro dhi e twak. Mokwongo wadhi yweyo ni. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok iyo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjugire jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo curriculum design
uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mba jogo twak mar rameny piny. Chik by. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mogi bang'u ke yweyo higa ka higa piny Kenya wito mine mudhuro ma wito ngimagi e kinde mag nyuol ka jolony koni thothgi inyalo resi. E romo mar yango jolony ma konyo ngima joma mine kaachiel kod nyithindo manobagi e boma ma Mombasa penjo bedo e gima dhi tieko chutho medruok mar mine kod nyithindo ma wito ngimagi e kinde mag nyuol. Judith Omondi oluwo sigana ni kendo miwa ripot. Kwan mar mine 100,000 manyuolie pacho ka higa 355 wito ngimagi. Kwan ma jolony yango ni pod ni malo kendo winjo resi. Twak mar duoko kwan ni piny obiro e romo ma okelo kanyakla nyamrerwa kod jolony duto mag thieth mag mine kod nyithindo. Romo ma obagi e boma ma Mombasa kama migawo mar thieth kokalo kuom director maduong' mar thieth Dr. Patrick Kamoth oyango chenro manyien magin go mar tiyo kanyakla kod counties eduoko kwan ni piny. We have prioritized the counties with a leading contribution of maternal mortality. These are 26 counties which contribute more than 60% of maternal and newborn deaths. We are going to ensure that we have commodities in place to be able to save mothers, including syntocinon, stable carbetocin, and also caffeine citrate. Amoth koni piny owacho osechako yaro badgi mar keto bengi mag remo e counties duto ma pacho ka gino madhi konyo mine mawito remo mathoth e kinde mag nyuol. We are revamping the regional blood transfusion center in Garissa County, and that will be able to serve Garissa, it will be able to serve Tana River, and also part of Wajir. We remember, for example, a county like Samburu did not have a blood transfusion center. They used to collect their blood all the way in Nakuru, a distance of more than 200-300 kilometers. Imagine you have a mother bleeding in Maralal, and somebody has to go to Nyahururu to collect that blood back and forth. Jokanyo mag riwruok mar governors mabende ochopi e romo ni onyiso aput margi chenro magisebedo ka giriwore kendo rem ma oseneno kendo e report ma ochiw kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda okoni chenro gi dhi menyo rem ma pod counties nigo mamedo kwan mar mine ma wito ngimagi kanyuol. We will expose workforce gaps, referral delays, blood shortages. All this will be exposed, and at some point somebody will get uncomfortable, and that is the storm that we have to weather. In such a point, I remember in Homa Bay when the ambulance did not have fuel, but Homa Bay was able to share this with the whole country, that this lady died or almost died because there was no fuel. That is the learning. We accept this was a failure, we are fixing it, but we want all of you to learn. Kata kamano, jolony koni pod nitie tuoche matindo kama oriwore ariwi e kind mamoko ma keto ngima mine mapek kamarach. Kendo Profesa Moses Obimbo koni oseyang lony manyasani mago picha e ich kata ka nyathi pod tin gino ma owinjo chwali e ute thieth duto matindo kama oriwo level 2 kod 3 duto manie pacho ka. Many women complain of having either heavy menstrual bleeding or they have irregular bleeding, and they sometimes stay for so long within the primary healthcare facilities or even at home without seeking help.
one of the things that I'll be leading in discussion on is how can we deploy artificial intelligence and point of care ultrasound at the very primary care facilities to fast track these women with some abnormalities. Romonio kelo winjruok ni gilony manyasani, medruok mar jolony e ute thieth, yedhe kod sir mar piny owacho e yor omenda, kwan mar mine kod nyithindo mawito ngimagi ka inyuolo dhi dok piny e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadonjo weche mag tuke. Klab mar Gor Mahia magin joloch e okombe mathoth e lig maduong' mar adhula pacho ka KPL omedo points nyaka 6 gin gi kod klab mar AFC Leopards tok loyo klab mar APS Bomet gonde 2-1 e tugo manobagi alap ma Kericho. Jatugo manyien mane kogalo nyiewo kowuok e piny mar Ghana Ebeneze Kofi Asifua Nonkum noloyo gol mokwongo e dakika mar 7 mane otero tugo e yweyo gol 1-0. Gor Mahia noduogo tok wuok e yweyo gi paro mar ting'o points 3 duto ka e dakika mar 81 kogalo nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Jackson Dwang. Jatugo Hansel Ochieng nomiyo APS Bomet gol mar yweyo piwang' e dakika mar 83. Pushed it just a little bit too far, and Alfred Onyango picks it up, places it on the feet. Jaloch nyadidek e ng'we mag kenda mag piny mangima Kamoror Jeffrey kaachiel kod Asmarech Anli nobedo joloch e ng'we mag nus kinda mag Al-Haima. Kamoror nochako ng'wech makare kendo ng'ado tolo tok ringo kuom dakika 58 gi nyiri 14, nyiri 9 mbele jang'wech mawuok e piny mar Bahrain Birano Baleo ka thuolo mar 3 ne okaw kod jang'wech mawuok e pacho ka Gideon Rono. E kidieny mar wakeni Anli notieko e thuolo mokwongo tok ringo kuom saa 1 dakika 7 gi nyiriri 22. Jang'wech ma bende wuok e piny mar Ethiopia Melnat Udu Shareo notieko e thuolo mar 2. Magdalene Shauri notieko e thuolo mar 3. Jeffrey Kamara, and second place. I think I'm really happy to come back after 13 years and win again. The first time I won was in 2013, and 13 years later I come here to win and run a great time as well. I trusted the training I did, and after 15 kilometers I thought maybe I can push because I really wanted to win. So that was the reason I tried to push so much. Giko mar weche manyien mag Ratil kadugo kata koro twak wenda osedonjo kano ka Swale Omondi osedonjo kaachiel kod Joshua Nyamori be osedonjo. Wadwago kod gi Mbanka, wadwago kod gi twak ma en Ratil nyakora mogi. Wadang'e ni to koro kaka weche chalo ni yo matero ji 227 e yiero maduong' en mane? Yo en mane ka ji dhi e yiero ma 227 nikech king'iyo chal ka gima yor ni okegore mathoth, en gi konde kendo thuoke okegore mathoth. Kama koro ji ochung'ani winjo bed ni dhi gi yor mane? Twak kod duond bura mar UDA wuok kuom jokanyo mag ODM luwo kwith machielo mag ODM makoni gin ok ginne ka gidhi siro dwaro mar jatend piny donjo kende kome tielo mar 2 koso wuoyo kod kwith maketo sirikal tesre mong'ere United Opposition. Yo en mane? To ng'agini mwinjo bed ni makro godo mane twak madhi bedo godo kaachiel kamano bon japesa nyisa ni gin sani weche mag njore omedore Migori ka sani girito center masayote kendgi giwegi. Paro ni apisa mag arita winjo bed ni ng'iyo weche go mapiyo piyo mondo arita obed makare Migori. Wadhi e yweyo kaduogo to twak mar Ratil ka jaloko mar osebedo Belinda Phillips kik dhi mabor oduogo gi twak mar Ratil. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle.
Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chandowa kabisa, chandowa. Okwa pur, an mokwongo bim nolawa, magora piny, maedong neno lwetani. In wacha, nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo i wacha. Tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Mana e Ramogi TV. One. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Tudri koda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chieng'. 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa, donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling' thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai.
Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Uti tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Erokamano nyakora mogi na singo ni bang' weche manyien twak biro ni achiel kachiel wenda osedonjo ka kendo gibedo piny nyakora mogi wadaketo weche mag siasa Ratil wamenyo tir 2027 gin ang'o gini ma inyalo ne kama ji ochung'e sani. Chal ka gima yore ni okegore mang'eny. Ji koro chung' kama yo okegore. Yo mane miluwo. Yo mar ODM wuoyo kod duond bura mar UDA. Yo mar kwith mar ODM makoni gin to gineka wuoyo gi UDA no dhi nyuolo lemo kendo ODM nyaka koro chunga kegin. Koso kwe mar ODM nywando duond buche mamoko mabende keto sirikal tesre. E kinde minjo ka weche wacho ni chal ka gima lwet jotelo moko nitie duond bura mar ODM momiyo yudo ka kweth ni nitiere kod kweth machielo. Nitiere kweth mawacho 1 term, nitiere kweth mawacho ni 2 terms, to nitiere kweth mabende gin kanyo. Machiegni twak yo ma 2027 kata higa 2027 ka ji dhi yiero en man. An ka kod Swali Omondi ma en jasiasa kendo jasiasa mawacho ni 1 term. Kasto an kod Joshua Nyamori wakili jasiasa mawacho ni 2 terms kendo giwacho ni negotiation nyaka dhi nyime. Twak nyaka dhi nyime kind ODM kaachiel kod UDA mondo ji odhi koriwore kaka ne jatend piny William Ruto osebedo ka jiwo ni Kenya odwaro Kenya moriwore. Kendo giwacho ni kanye kama ne Raila Odinga oweyo Uganda broad based government. Machiegni twak ma en Ratil machiegni uru e twak magawuono wakili. Yes. Thuolo mano wabede Ratil ka paro ni niga mukalo chien kucha wasebudho kabisa kapok ibiro Ratil machiegni anya Ratil apan koro chwakore. Kendo waneno ka liet mar siasa bo chwakore. Wero wapime ane wane ento olwar komane. Okay. Erokamano. Aya, Swali in bende aparo ni isebudho ne Ratil. Akia gimomiyo kawuono yiera joma osebudho ne Ratil mondo bi ogo Ratil koso kawuono dwa tore. Ratil ber. Ya kunga mos nyikora monga jong no imore. Adichiel kendo ng'eni koro Sabato no serumo. Jo alama Jumapil bende neno kutieke maber. Me odoko ni Nyasaye erokamano. Ratil ber. Okay. In kanye. Jomoko wacho ni intiere DCP, jomoko ni intiere e bath ODM mar Gesefuna Gene, jomoko bende wacho ni pok yango chung' mari, in kanye. Bati ing'e an ng'ama japiny kendo awinjo wa japiny. Chung' mara mar siasa en 1 term. Ere pogruok e kind mano gi kweth mar Rigathi Gachagua bende wacho 1 term. Pogruok mantie kanyo, number 1 adona wach ni joma wacho ni aja DCP, jomoko wacho ni kia aja ODM mawar. An aja Kenya maja chama mar Green Congress mane chamana kanye registration mara ponti nyaka kanyo nyaka gawuono. To ideology mar 1 term I subscribe to it. Ayie kode. Nikech gimomiyo nyaka go 1 term kaka wuono ing'eni wadhi gima kawuono recent motimore kawuono. Jomoko chung' kendo pangore kendo wacho wechegi gi kwe ma katibo yiene gini luongo ni peaceful assembly. To ng'ato walk from nowhere gi tear gas gi bunde. Mano ke sirikal manwa loso piny ka. Mano ke gima katibo yienewa. Omiyo ratiro mar gimiluongo ni dhano ni nyaka rite. Macha koso kata ketho ratiro mar dhano. Omiyo kwa ng'iyo mago bedo osetimore chien kacha. Ing'eni sirikal magawuono wantiere ni George Bati. Nwa kedo ne sana. Osiepna ni ong'eyo. Wan wachako loso wach mar UDA kaluo. Kapod jaluo te ne ok ni UDA. To kidonje odno tiyudo ka gik moko timo ataro mar chik, ok inyal siko bedo kanyo. To gik moko timo ataro mar chik. Kela ngero mora wacho ka pile ka ni Ramogi kata ka. Ok inyal neno wuon mari kata jaduong' e dalau ka wuotho duk tiwe mokiume koda leso. Idhi wero nyathi marach. Watemo nyiso president the right things mondo tim to kodwa winjo. Omiyo koro onge kode gi biashara. Watemo nyiso governors of the right things mondo gitim. Ok gidwa winjo.
Mano mi wacho ni one term overhaul pinya kamalo. Wakili. Pur kasepolo sechwake ni en kako ng'ie onge nuoyo logo dichiel. Ing'eni josiasa pogore diriyo. Nitie josiasa kaka Omondi ma siasa gi en pingo. Ma en pinga ma kata gimipingo onge. To nitie josiasa ma ka nitie gima rach tipingo to ka nitie gima ber tiungo lwedo. An kang'iye tadona ng'iye kaka oganda ma Luo. Ni wachiko kanye. Ta feel no oganda ma Luo osewuotho e thim kadwaro no yude yo manya pore mondo wayude kama jowa nyalo konyore. To nyo wachopo kama nyo wayudo mwanya mo matin sama nyo jaduong' Raila pok owewa. Mowewa ni koro wasedonje dala ma broad based government. To gima nyo dwaro en ni gima wasegore ni nyaka nene ka oganda ma Luo en ni wayud thuolo mar bete mesa kama ilose wach mar Kenya. Kama itede kuon kendo ipogi kuon mar Kenya. To mano osetere jowa osebete. So the question en ni pingo ma swale gini dwa ni wapingi ni. Wapinga ngo ka wan gi opportunity mar making decisions ma dhi konyo jowa. Omiyo ana feel ni kako ganda wasika opportunity ni ne wadwaro ni mondo wadonje serikal wane serikal. Gima the next agenda is to make sure ni serikal otiyo ne jowa. Okay? And that is why ka serikal jowa nitie iye to winjore gi William Ruto ni mondo oyaw ndara madhi Thurwani, Marironi, Naivasha, madhi nyaka Mau Summit, mabiro chopo nyaka Kisumu mondo obeda super highway. Magi gik mondo go beni watimo. Ka president wacho ni on 20th of March gise wache broad base ni odi launch obiro Kisumu mondo launch SGR mondo ing'eni Kisumu no bedo town maduong' nikech ne railway ochopo kuno mondo Kisumu bed revived. Ka railway ochopo kuno eka port cha nyalo bedo revived, eka industry bo bedo revived, eka demand mar gik mo produce ka e agriculture nyalo bedo revived. So magi agenda monego beni wa focus on. Nyine no ka president nyocho o finalize what my leasing of sugar factories mo chul jopur gope mane jopur nigo, so that jopur tisani deliver niang tichulo gi at that point. Magi gik ma jowa onego participate e loso mondo jowa konyore. Omiyo ana feel ni yo ma wan go mwabro luwo en yo ni serikal kama wantie ni wamed mana sikore iye, wamed mana yudo gima wanyalo yudo waterne jowa, to wamed encourage both parties, jo ODM gi jo UDA, mondo negotiate to take negotiation for the pre-election coalition magibro dhigo 2027. Because gima nyalo nyiso jowa ni President William Ruto biro bedo president ya 2032. So joma dwaro ni mondo obedo oko kaka swale nyalo bedo abeda oko, bang'e kwa tiko yiero to pod wabro yawo negi aya dhot, because philosophy mar President William Ruto en ni ok lor ne ng'ato oko. But one joma nie iye, why insist ni President William Ruto dio win this election ka wan e iye, so that gimi dhi yudi e election no wan gi claim monyalo claim ne jo. Okay. Swale ang'oma kaka un samoro kweth mawacho ni jatend piny okonjo beni no lwete dwaro kuom ranyisi iwacho ni duond buche kata duond bura moro amora kiloso nyubeni dwaro mare maduong' en loso sirikal. To jatend piny William Ruto kone oganda kata duond bura mar ODM ni unyalo biro mondo jogo mbaka. To kaembi ema kweth moro wuok ni wan ok wadwar wuoyo no, ok wadwar bedo kamano. Ang'o matimore? Chuny mane ma un godo ni oganda Swale? Ing'eni mbaka go gi ng'amo chalgo. Kata kudhi wuotho gi ng'amo chalgo musewinjru ge paro. An ok apar ka nitie maadili ma align gi japiny ma kawaida ma an gi ng'ama chielo mandala kacha. But ing'eyo ni adieri mantiere en ni jasiasa osekawo japiny ka gir tugo mar go hande. And king'iyo jogo mawacho ni ji odhi ogo mbaka migo kanyo onge, en ni wan wayudo ang'o? Mwaso yo fukwa ok gidhi go mbaka ni japiny yudo ang'o.
an mane gimomiyo atamora wachni. Iwinjo kanyo? King'iyo jotelo ma push ni mondo odhi ogo mbaka, to gin jok donga ich gi mini aich. Ma gin gidwaro mana ni gichiem mondo giyieng saidi. To but ing'eyo, sirikal ni nwalose. Kendo nwakero ne saidi. Makata tuche wan ok nyal ninde. Kane giwacho ni kapo ni uso makati, tibo we uso makati, tibiro bedo gi baking factory. Ne nitiere gimilo ni bottom up better plan. Pok aneno hoka nyaka kawuono, momiyo awacho ni an koro gino one time. Hoka mano chiki ni bo we uso sweet, tibedo gi supermarket. Pok aneno ja pikipiki, mano wajibo we pikipiki, tibedo gi tuktuku, ni sirikal okonyo. Pok aneno kata mana ng'ama jadhier makoro usa lot, mogole usa lot mobedo something. Pok aneno. Yende sirikal okelo gimoro ni affordable housing, kendo gergi. Osiepna ni ong'eyo kata ibi nenogi. Nyisa ni ere gima affordable ka ot achiel iuso ni $1,300,000. Ere kaka inyalo chulo odno ka in mtu wa kawaida, ka in dhano ma kawaida kama. Omiyo anafil ni miriamba ahinya ok ber ne jowa. Owinjo wedhowa thuolo mondo koro par pachgi kaka koro anaparo pachani. Owejowa thuolo otim dwach pachgi. To kik ng'ato kaw jaluoso e ofukune nodhi o negotiate go to faidika en owuon gi joge gi family mare. An mane madagi. Sirikal to ng'ato ng'ata dwaro bedo kata onoro bedo sirikal. Dwaro sirikal mar haki. Sirikal ma ong'eyo ni japiny emokete kanyo. Adieri mane ma japiny nyalo bedo koro ni joma wacho sani ni gidhi chungi japiny, biro chungi japiny? Nitiere mosetem. Gintie ma pok otem. Ing'eni gima pok itemo nyaka item. Ok inyal kawo gima pok itemo tidaro keto ne msalap ng'ama osetemo. Omiyo nyaka tem gima pok otemo. Kanye kama nitie. And nitiere gimiluongo ni transition of power or handover of power. Ing'eni ng'wech kata kuringo to nitie kama kichope tiwene ng'ato. Kata wuonu e dala kacha. Kosechopo e ndalone moko to wacho ni koro wuoda ni biro bedo charge of this family. Biro bedo charge mar dala ka. En thuolo mar joma tindo mondo mi okaw sukani mar pinyni. Mondo koro ter nyime. Nikech waseketo pachwa kaka joma tindo mwa believe ni jodongo nigi rieko mang'eny matayowa. To kwane ka rieko ni gikonyowa godo. Rieko ni konyo gi mana giwegi nikech gidonjo kucho to kidhi ni dhi mondo ilosi tinyisi ni iwuog oko. Kidhi ni mondo iwach ma in nyathi ma kothe galagala. Ng'ama nogoli e sirikal ka penji swali by the way. Sirikal ni ing'eni ng'ato ok nyal nyisi ni ondoka. Ok nyal ing'eni jo Waswahili nowacho ni akufuzaye akobi toka. Okay. Kanyo. All right. Akufuzaye akobi toka. Lakini an gi wang'a ok agom nimo gi meli manimo. Kase go tarubin maneno ka gini nimo. Okay. Tayo bak matin. Tajo nao. Yana ne kaka gidhi. Mana bia bi bang'e. All right. Ero kono swali. Wadhi wakili kaso ntiere penyo moro ma wadwa keto e ratil ka mondo wadwoki. Wakili. Swali wacho ni en wuon kong'iyo ok onyal nimo gi yie manimo. Kendo kong'iyo wacho ni sirikal en gima osenimo nikech ok odhi gi madili mar japiny. Ji dhi e mbaka to kar mondo go mbaka japiny to ng'ato chuto mare. But ing'eni nitie joma nigi were mar pingo. Ni nyaka bede ni gimoro gi pingo. Ma kata ka onge gimi pingo to nyaka giyuda gima gi pingo. Mar ariyo nitie jomoko moluoro kama ji nitie. Iwinjo ka swali wacho ni ne nitie kiloso sirikal ni ka joluo ne pok obiro. To ka koro joluo donjo to ringowa. Manyiso no luoro kama jaluo nitie. Adwa nyiso jaduong' swali ni bi ibed piny gi jodalau. Kikiring kama jodalau nitie. Ok inyal ne jaluo wacho ni ringi dikri thuon nyaka ringo chweyo. Ok inyal ringo midonje i wasigu misike wasigu biro negi ka jo uonge. Nyaka ing'iye toki to jowa be nitie. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni adwa nyiso swale ni gik mowacho go okawe thuolo matin mondo o understand kapok opingo. Because an mabet kani an e board ma National Housing Corporation. And board ma National Housing Corporation no ute gero everywhere. Kidhi Homa Bay thurgi idhi yudo ka nitie ute manyocha kapok jaduong' Raila nindo. Apani mago some of the last projects ma jaduong' Raila gi President Ruto dhiye. Ne gidhi magiyawo ute kanyo kendo moko pod igero. Kibiro Kisumo ute kama ne nitie ute 90 gochiko
sani gero ute chiegni 3,000 Lumumba Estate moro igero Kanyakwar. And kiluwo yo mar stadium no tiyudo ka tindo lokore. Tok en ot migero kende kamigere no gama wacho ni ot biro bedo $1,300,000 no. $1,300,000 ni jowa chule e bomagi. Gichule kaka rent, iyudo ni ng'ato chulo 5,000, 6,000 rent. To sani wacho ni kama nyichi chule ot 5,000, 6,000 cha. Inya chule mos ichulo kata 1,000 kata 2,000. Tichule to koro kichule ni mondo odno pod biro dong' mar wuon ot. Ichulo mondo ot obi obed mari makata to minda between 25 gi 30 years mondo ichudi makata kaponi retire kata poni tho kapok itiko chudo to nyathini kosechopo kama nya chudo to meda chudo nyaka chingo chudi odno biro bedo mari. Okay, so that golo jowa from being tenants mondo gibed landlords. But at the same time, okay, mano kende, the most important thing magini temo, apart from miyo ji ot, en ni joma tindo manyo ni mani street ka onge tich. Sani kidhi kuonde migedego ti iyudo ka ji alofe galofe opong'o tiyo. To sama gitiyo no, giyude gimoro ma gidhi nyiewogo chiemo. Mondo ginyiew chiemo, gibro dhi mondo ginyiepe duka to ginyiepe chiro. Sama ginyiepe chiro no, to mama manie chiro cha, kata ja boda magidho, kata ja bucha maginyiepo, yudo pesa. So that pesa circulates. Adwa ina nyis osiep na ma swale. No, odhi osome economist moni luongo ni Maynard Keynes. No wacho ni sama economy slow down, ma jopiny onge pesa. To sirikal nyaka dwar pesa in any way mondo ket kaka jopiny ayudo pesa. No, mondo jopiny ayudo pesa no, imiyo jopiny tiyo tich mo matin mondo giyud pesa no. Okay, so the idea is mondo jopiny obiye pesa. So the billions of shillings ma Kenya spend sani on those projects. You don't need to alufumia beach. Kijenda alufumia beach matiyo all over. To pesa magitiyo no gono be multiply ka jomoko yude. So magi gik makelo growth. So ng'iyo sani gima pesa ma circulate Kisumu. Gin pesa ma wuok e projects ma sirikal timogi. And mago e gik ma answer questions ma ji wacho ka. Then iyudo ni apart from that, supermarket mowacho no, sirikal no wacho ni dhi gero ne jogi kama ginya time ohala maber. So keep move all over this year Migori, Kisumu, Homa Bay. Tiyudo ka sirikal gero chirni manyien ma are decent places kama ji nya time ohala. Okay, then iyudo kigero yore madhi kuonde ma ji odakie gi kuonde ma ji dhi e chiro. Igero infrastructure. So the question is ni wadogi mondo waba sirikal gi kidi mondo gigi kik timre koso wabede mesa kamilose gigi mondo wa make sure ni gigi mana ka gendi moko sebedo ka yudogi wabe watingi watergi turwa. Ana feel ni wa focus on ensuring ni gima wanyalo yudo between now and 2027 wayud mondo watene jothurwa. I to make sure ni wa secure position wa e sirikal mondo the next 5 years ma William Ruto bro bede wabede ni pod wanyalo medo yudo gima wayudo watene. During this period wabede ni wa prepare jowa mondo kechingen Jaduong' Raila Amolo Odinga nyo wewa ka nyithikie onge ng'ama nyo wasegero motegno mwanya wacho no romo laro piny sani mondo jowa otegno e sirikal gitigi infrastructure ma sirikal giwuoth go around giloso siepe mondo kochopo 2032 to wanya bede gi nyako moro kata wuoyi moro motegno manyalo mako kumba gi tong mondo dhi olarnwa piny. Okay? To kwanya timo ma it has been proven ni all the attempts wasebedo go ni wadwa laro piny from outside osebedo kotamore. Wang ni wadwa mana ni walare ka wana iye kanyo. Samo walare ni jowa be yude gimoro makonyogi. So wale yie to bodagi gi chunyo. Ka ng'eyo gimo so wale. But ing'eyo mana kako wacho ni nitie jomo nyolore mar pengo. Adwa nyisi ni nitie jomo nyolore mar miriambo. Mi wuonda kama kati neno ti ni wuodi. Igeni girauze ing'wa winja wacho kani. Kati ni nyalo ng'iye simbi kanyo kata ng'ama ni dala ma winjo wasani maneno wanyalo range. The least person matin mogik minyalo chule odno en siling 17,500. 17,500 nyisa ni ja dhano ma wuotho e street kama onge gima timo mariembo pikipiki nyalo chulo rent nang'o.
Japuonj moseng'ad osache ka service loan ichake miyo 17,500 mondo chul. Wakili Nyamori ng'iyo gino. En board. I'm telling you. En board. Yes. To an owuon amba nyalo rango niuga. The least thing minyalo chule udego en siling 7,500. Gima tamo wacho ka en ya ing'eni koponi the master is a liar. Jatelo ka miriambo to nyako recruit ji te obed jo miriambo. Adieri manitie ni nitiere mosetimo waneno. But ok wanyal yiego te nikech pok otim moko mang'eny. Ing'eni dhano chalo gweno ma kidwa mako to en ibolone mana oduma to donji ot. Kisedonji ot to en koro isialo ng'ute tiolo pi kuome tilunye. Nyaka sani economy mar pinyni mar dhano ma ja Kenya chandore mogik. But yedo nyisi ni oko kake yudo kaka dhano wuotho gi tiendgi ka mwanda mok nyalo afford kata matatu mar 50 shillings bidhi to mana ma Kenya mane. Kiyudo miere ma wantiere gi nyithindo mokwamo mok nyal dhi school kawuono ni the education sector otamore tich to dhano buora. Kiyudo dhano ma struggling mondo keta chiemo mesa kama bati mondo keta chiemo mesa ng'eny marach. So okonego benwa kono jowa ni sirikal losonwa gik madongo dongo miwinji wacho mag dream mag kia Singapore to yiet japiny ma wuon pesa madhi matiyo matek e puodho madhi matiyo matek mondo mi ng'ado sache madhi mondo ti matek mondo chulo suru to hinyore. Koro in yo mane ma ji dhigo gana 27 king'iya kaka in gana 27 nyaka wayiere ni nyaka waluok pinywa to teko ni kuom joma tindo kawuono wan mwang'eny gi kura. Ing'eni kama wabede ni samora nyalo bedo wuod wakili wang'eny dhano mane ikane kadok piny madhigo kura kawuono we form almost 60-70%. And we must be consistent, nyaka wabed focused, nyaka wabed gi one of our own mwadhigo nyime. Ng'ama understand jadhier, ng'ama understand ng'ama ok nyal cha, ok ng'ama dhi nyiso ng'ama ok nyal ni an kanyal kawuono nyalo kaso kosechopo kacha to en ni iye mofundo. Mano is not the direction mwadhi luwo. An mana tamora. Yo mane? Ng'ani en ng'a? Ng'ani? Ng'ama tin ni en ng'a? Ng'ama tin ni? Ka ok iluongo nying ng'ato, adwa ni ikelna picha mar ng'ama tin ni en ng'ama chalo nade? Ng'ama iwacho ma ji ok nene nikech chal ni samoro jopiny pok onene to ni ng'ise ni ng'ani en ng'ama chalo nade to adieri mane manitie ne ng'ani. Ineno gima timore Kitengela kawuono? Ineno gima timore Kitengela kawuono? Macha kama president nitie. King'iyo dhano mane ni Kitengela kawuono, for example, ada mi mfano, en dhano miluongo ni Generation Z gi Millennial. Ema ni kacha. To kidoro ng'ama onge tich e piny ni en Generation Z ni gi Millennial ni. Omiyo wago buchwa wawinjore. Gimok wana tim ngang'. Mok wana tim e buchwa mwagogi ok wana lu bang' ng'ama duong'. Wabro luwo bang' ng'ato matin kata ng'ama osebedo ni oduong' sawa lakini owinjowa. Nikech piny ni to kiny marwa, piny ni ok mar jodongo. Right. Piny ni en marwa. Iwacho ni luwo kuom joma tindo. Waneno joma dongo bende iu. Gitimo ang'o ka gin kama en buch joma tindo nikech kuom ranyisi ing'eyo basi. Kuom ranyisi aneno jaod bura ma Suba South. Yes. Carol Omondi. E buche ma miwacho ni kanye kama joma tindo nitiere. Aneno Richard Onyonka. Yes. Right? Mano ng'ama duong'. Imbi nene? Anene. Entie. Taneno James Orengo nitie. Aneno kanyo. Ong'ama tin. Ang'o momiyo joma dongo ma oko mok samoro ni kama iwacho mage kore joma dongo maricho swali. Koro joma dongo gi mo wan go kagi. Magi joma osebedo consistent e haki mar japiny. Okay. Orego pok nowacho mo support nek mar oganda bila minego go joma tindo thuwa ka. Pok ne gi support. To Kenya ka waseneno wajumbe governors madongo mosewacho ni go nyithindo go tien gi lisas. Governor mane? Okay. Aseno nyaka ker mar piny ko wacho ni go tien nyithindo go lisas. Iwinjo? Pok aneno ng'ama ng'ongo man korwa modhulumowa. Okay. Bati akwayo swali ni ong'e ni koloso gi oganda to ong'e ni ma is a serious discussion owe kete propaganda.
Mokwongo wach mowacho mar ot adwa ni anyise no cheke simbe kanyo boma yangu. Obro yudo ni nitie ute miluongo ni social houses michulo as low as 3,200 per month, 3,200. Okay? Ute gi obedo categorized, nitie categories ariyo. Nitie category miluongo ni social houses ma joma ni piny kabisa, ma joma earn less than 20,000. To nitie joma earn between 20,000 and 100,000, magi luongo ni affordable housing. And then nitie joma earn beyond that, mago gi market house. So that an kadwa nyiewo ot, tadhi nyiewo mar market. So achulo pesa mang'eny, ibro yudo ni inyalo charge kata 50,000 gi wiye per month. However, nitie japiny ma kadwaro ot cha, ng'ato kijana ma kore kuchako tich, manyo chulo rent 10,000. To yudo ot monya chulo 3,200 e dwe ka dwe, to no ultimately biro bedo mare. Okay? So these are things matimore all over. Nyine no ka mukuru ka serikal president nicho dhi momiyo ji ute ma last one nyo chiwo sama nyo ji dhi Christmas. Okay? Adwa ni mondo anyis wale ni kodwaro ot to dhi gine nini mar boma yangu no e internet mondo apply. Obro yudo ka nitie ot ma ute madhi mbele kata mana Lumumba, mondo chak chulo mos. We discourage ji ni gigi ok timre, because sama wa discourage jowa ni gigi ok timre, to gende ni moko to apply. Chieng' moro jowa bro wacho ni gin nok giyudo, to nok giyudo nikech nok gi apply. Okay, adwa ni mondo encourage jowa no apply. Secondly, adwa nyiso wado maswali ni take the example, ipenjo jodongo, Jadung Orengo en governor. Human rights wacho ni en duty bearer, en ng'ama onego bed ni tiyo ne jopiny. To kar tiyo ne jopiny, Siaya ma jopiny thagore ne pi, thagore ne wacho ndara, thagore ne wach sikunde, thagore ne gi problems moko monego bed ni county government riwore gi national government mondo resolve. Tino ka president nyocha osedhi commit several things. Project matimore Siaya gin majorly project manie osiptal, man stadium, ndechni, weche mag pi, gin projects ma national government modhi ochako. Mapoko nyiso ni Siaya pesa ma oyudo as a Siaya county otimango. Tino ka governor odich ringo gi joma tindo e ndara. So gima dwa ni mondo achaka nyis swale en ni ringe ndara oken kura ma ji goyo. Oganda wa osekawo laini. So jowagi nyalo dhi join ogendni moko ma poni pingo serikal nikech nyoneno ka jaluo donje. Koro giamua ni ka ogendni ka pingo serikal nikech jaluo donje, to ginyogi ne serikal, gidhi gi ogendni go oko mondo gidhi gipingo serikal. Wan to kaka oganda maluo wabro temo mondo wabede ei serikal ka mondo wamed kelo developments gi. Ada nyiso jowa kawuono ni onge serikal mosemiyo opportunity kaka serikandni. Kok watiyogo to mana wacho ok wanyal blame William Ruto. Nyaka miya sir 100% moko kwer gik maricho motimo kopone eka moko gik moko timo. Wacho ni ok kwer gima timore. But ka un gi kamunyalo bete, munyalo wache gimu feel nok timre maber. For instance, Attorney General en nya wang'aya Kano Thurwa Kucho. Okay? Attorney General ema advise serikal e weche mag chike. Minister mar pesa en John Mbadi ma Homa Bay. Mag sami loso budget to minister ema bet ema mineno ka nyoket gik mang'eny madhi konyo jowa e budget masani. Chairman mar ginene mar budget e parliament en Dunga Tandi. Ko mano kwa nyal yudo kano kwa bet ni wariwore gi oganda manie serikal. Minister mar energy ma ema tero weche mag stima. Kineno nyineno ka minister kanyo nisho dhi Kisumu conference mane ni Kisumu to wacho ni almost 900 million shillings mano kel magikete budget mondo tergo stima dalawa. Kineno weche mag internal security, tineno ka wane mana gi wuodwa ma en Dr. Raymond Omolo, so that sami ng'injo divisions ting'injo
ipogo gwenge districts, locations gi sub locations. Tinno ka Dr. Raymond Moro osebedo katimo mano and temo mondo security marwa gi administration mathurwa mondo medre. Kineno sani kaka jothurwa osebedo kobedo denied kipande kende onge kaka inyalo participate e economy without kipande. Tineno ka because wuodwa ni iye kanyo, ineno ka sirikal nyogolo opportunity mogolo facilitation mondo dhi otim gigi. Tineno ka sani time thurwa makijende nyaka jomoti mapok noyudo kipande everywhere. To swalidwa ni mondo wawe ka jogo biro to wabagi gi kidi mondo wadog waringe ndara. Anta dagi afil ni watem okwanyal wacho ni wadwa ni wamadh chak to dhiang' to kwahero. Sami nyiedho dhiang', nyaka nyiedh dhiang' ti imedo guonyo dhiang' mondo to dhiang' bi miyo lum eka inyalo yude chak. To nyaroya bi yiene mondo dhodhi. Okay. So ale iguonyo dhiang' ti inyiedho dhiang' ti guonyo dhiang'. Koso iguonyo dhiang' ti pono no kuodo ti ing'eyo bati. Ma koro wawuoyo gi luo. An ing'e ni ng'ama nonyuolore jadieri nyaka nachwera pinyni. An adieri nani seche moko bedo ng'ama rach ne jomoko. King'iya adieri maduk ng'ama konyo luo e sirikal manyo los ni en na Dr. Raymond Omolo kende. Mane ng'ama kowacho for the first time ayie kode gima wacho Raymond Omolo kende ng'at achiel, one man in the government take. Mane ng'ama konyo luo. Ang'eyo jok makata Raymond pange town ka mong'e ni jaluo nyaka bed ni timo gigene. Ago ni Raymond take. Though it has been a long time kapok wa engage, but I know kara mana kipande mowacho go pok no yudo nyaka nene. Mana adieri mantie. Miriambo moka biyego en ni joluo mane sirikal konyo sirikal. Konyo joluo. Onge. Nyocha wacho Ramogi radio nyocha. Tada chaka nuoka. Nikech bodo fuambo. Igi kamilo ni Kindu Bay town. No audio launch city makanyo. Mo de kanyo gi MP ma area, mo de kanyo gi lori mutingo yende. De ane kanyo mo di nyisa ni yende mag city ma manol kanyo be pod nitie koso no tingo dhego. Immediately man that function orumo. So okwanyal bede serikal of PR. To gimoja piny konyorego to onge. Okwanyal bede serikal mar kipindi. To gimoja piny konyorego to onge. John bade makori luongo nwani. Osiem na nyaka no obedi minister ang'o mose konyo go ganda luo kaka luo. Jo luo adi mose ndike offices kata ma treasury no. Onge. Omiyo kwanyal pamo ni wapamo ni pamo wuok ji pamo. Ang'o momiyo samoro chuny moro nyalo bedo ne ok ne ni samoro joma nyalo bedo nyalo go mbaka gi sirikal nyalo bedo mabeyo molo manitiere sani mondo gibug manitiere sani. Kuom ranyisi atemo wacho ni koyaw thuolo mar twak ang'o mamono joma pod ni oko neno ni kopo ni ji mang'eny odonjo tinya yudo ji adek mopogore gi ng'at achiel miwacho ni konyo oganda, ji adek moko makoro nyalo medore koro gibed ji ang'wen, koro yudo ka gima ni timo ng'at achiel titimo gi ji ang'wen mondo med yawre kako oganda. Ang'o momiyo magi samoro ok nyal neno mondo thuolo bed mayot moloyo kiro kata keyo ka ji nigi chien. But ing'iyane kwa mfano kanende ikawo jotelo mag SHA, Ministry of Health. Bungeni kanyo no kawo jaluo achiel kende out of the 47 counties. Kama kawuono Aden Duale is the minister. Bingeni ng'at achiel kende ma jaluo kende ema no kawo. King'iyo joma no kawo 10 gi wiye ne gin wa Somali. Gi kabinde mamoko. Penjri ane wane gini no wapamo wakonyo jomoko chiemo koso joluo ni gini ni moro wang piny ni face moko ti kanyo ni joluo. To bende ang'eyo historia ni ng'eni wasome. Nitie chien kacha jaluo ne ng'enye sirikal molosani in terms of ministries and position. Kawuono wan gi ministers ariyo kende gi attorney general achiel. To ma bende piny mantiere gi attorney general miyudo kaka koro for example this agreement makore wacho ni jo UDA biro bedo gi ODM kia NADCO kiang'o. Koto pronounce ni gino nolose tok chik. Iwinjo kanyo. To seche go wan gi attorney general ma jaluo. Karang'o monyiso sirikal mondo sirikal otim because the first person monego bedi advise sirikal en attorney general. Wakili buonjo. I expect ni swali iket gini tugo. Nyarwa miluongo ni Doro Kaso Duor
is a respected advocate and a distinguished lawyer. Last year, Nyocho Mie honor, one of the highest honors in the country. But at the same time, Kawuono e grupu wa maro kinde maluo. One of the administrators of Shakodwa, a distinguished honor mommy Nyochu Nyoro, Attorney General Dorcas Nyoyodo. So adwa kwayo swali ni wanyalo debate to nitie respect moro monego wami jowa mose somo mose tiyo mochopo certain level, and especially Dorcas is a lady mose pierce iluongo ni pierce the ceiling, okalo kama mine no geng ni ok nyal kale to kalo nikech wiye gi tich ne. So that is important. The other thing madwa na wachi en ni swale nyalo medo pingo. Tanyalo chiwo example mara. Kana donjo wabedo appointed National Housing Corporation nikech William Ruto to gi Dr. Raymond Omolo. To ne ane jaluo mokwongo kuom higni 25. To ka otero around mondo wanie projects mag National Housing Corporation. Yes. Pero mana projects mano turwan ki mana projects mano tim 60s gi 70s. Kwa dio kuonde moko to ayudo ka projects no tim nyaka sani nyitime project. Kore kachako penjo gimokwanyo ne japenjo kani what about Migori. Achako penjo ni what about Nyanza. Through that, ineno ka koro National Housing Corporation nigi project Kisumo, nigi project Siaya, nigi project Migori, nigi project Homa Bay. And affordable housing ikelo thurwa mamiyo jowa tich to at the same time bro miyo just because ane mesano. Okay? So what I'm trying to tell Swale ni mesano sami onge to ngamo nya pari onge tumwero mano ngama nitie. Omiyo, and the other thing madona disabuse and ngeni nitie riwa moro majowa niko ni ngata manigi responsibility nyaka wapingi. Ang'eyo ni ministers wagi PSS wa matiegi tiyo kamoro achiel to gitemo dwaro opportunities moro amora manitie ka gi negotiate kendo gilare go gendni moko mondo gikel thuwa mokel mondo wa appreciate, and at the same time serikal ok nyal ndiko ji te. Serikal keto opportunities mondo ji oyud tich, for instance project masewachoge mondo ji nya yudo tich from outside by economy dongo. Nitie penjo moro kamar siasa. Swale, Uhuru Kenyatta siro kweth misiro eyo mar omenda. Wakili jatend piny William Ruto siro kweth machielo mar ODM makelo pogruok e ODM. Magi penjo ma jopiny dwani ing'e ka ji dhi e 2027. An ng'eni gima ok gineno moro moka wuoye. Wach mar Uhuru pingo konyo kweth mabalo gi piny owacho an mana kia. Wach mar President William Ruto, anya wach mana wach President William Ruto nikech William Ruto president manti ni gadieri. E mana nyalo wuoye. In gadieri. No wacho ni kioge evidence to no wacho ni ok obi we ODM. Obro make sure ni ODM nitie. Okay. Yes. To ODM no kono wacho ni nyaka bed ni nitie kata sama niko jakom. Tiyudo ka sama wacho ni ODM nitie no, kono yudo ka bag ni moko jako biro to wacho ni en nyako support mana ODM mantie ni. Omiyo an wach mar Uhuru gi Ruto golo pesa na to ka ng'e malongo, lakini gima ng'eyo ni ODM machielo motel ne gi Daktari Oburu Odinga to kanyo president nitie. And mage jok magidhi loso go. Mano ting'eyo. Mana mang'eyo nikech giwacho ni gidhi loso. Okay, wakili. Uhuru Kenyatta ing'e ni represent interest mar family ne nikech family ne oluor ni ka telo obede mok gintie to nyalo question kaka ne giyudo mwandu gi to gi kaka gisebedo ka gichulo tax in this country, and therefore gisebedo ka gi interfere gi politics every now and again, and it is very clear ni kweth mineno ka sani ringo madwa kelo kokoni. King'iyo the amount of money mitiyogo mobilization, king'iyo mtokni mitiyogo, kineno the sound system and so on, there's somebody ma fund gino, and it has been said no Uhuru Kenyatta ema fund gi. Okay? President William Ruto nyiso jo ODM ni di losuru ODM abe los UDA ni no kanyo choromo gi aspirants mag UDA mondo duog walos, and apano ni emo miene no ka jaduong party leader mar ODM Dr. Buru osebedo ka move around mondo riw ODM and also mondo kel order e ODM. Ma part of the process ma kelo order en kelo discipline. Ineno ko wacho kawuono ni ng'amo koluoro chama to bedo discipline. Emo miyo nyicha gigolo. So koko nyalo bedo mobedo sponsored go Uhuru Kenyatta. And ineno ko otiyo gi Azimio
To Azimio ok nyal tiyo ka ODM onge without consulting ODM. Mondo interfere go gi the process mar management ma politics ma Kenya. Adwaro ni mondo watieki. Adwaro ni mondo jowa mondo akwa jowa ni mondo wami jaduong' Oburu Odinga to gi ker William Ruto support mondo giriu Kenya mondo wa make sure ni wa form the next government. All right, erokamano. So leni wach mani mogik. Wach mogik madona wachi ngeni President Uhuru Kenyatta en ngamo retire. En ngamo nosetimo siasa ne motieko. Onego weyo yue. Onge siasa ma Uhuru timo, Uhuru yueyo dala. Oloso Azimio. Lugo Kalonzo mobedo siasa tema timore piny nyaka bed gi ngama miyo pesa. Inyalo golo kata pesa fuku ni timo go siasa. Unyalo bede bura to choko pesa to timo go raliu. Koro wachni iwacho ni chal ka gimo chiwo pesa. Ok ochiw pesa nikech ok ang'eyo. Gima ng'eyo no Uhuru no retire, Uhuru onge siasa. Otama gima oswale wach. Kecho wacho no Uhuru ni dala, Uhuru ongo siasa at the same time. Oyie no Uhuru miyo gi pesa ma githago go ji gi kosgo disorder e Kenya ka. Yagora mo giko mar twak mar Ratil odhiambo ma kawuono twere ka koro kamumoke ni to ng'ama dhiro pesa kanye. So ale wacho ni chal ka gima en gima ong'eyo ni jatend piny nowacho ni ODM nyaka bedie. Wakili bende wacho ni kong'iyo mos en ni sama opuko idho wi yen to ng'ama odhire nitie. Nyinge en George Bati elo wakili Joshua Nyamori kaachiel kod wuod Kasepol Swale Omondi. Oriti masani Ratil uchope giko. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri